Jatend migao mar Omenda John Mbadi oyangoni kachop giko dwe mokalo migao mare ne osechulo maromo siling bilion 17.4 mag aeri ka sani pod nitiere gowi maromo siling bilion 16.9 mag aeri ma pok ochul nyaka sani. Osingo neno ni migao mare okelo lokruok e chenro mag chudo kendo tiyo gi lony manyasani e geng'o mibadhi e agulu mar aeri. Mbadi ne olose e od bura mar Senate kama Seneta ma Kisumo Profesa Omenda ne openje mondo mi ochiw ler e wi okenge mag reso deko mar aeri mag jogo mosedhi retire kaka jopuonj, obila kod jotije mamoko mag sectors mag sirikal. What is being done to ensure that pension funds, which have persistently faced significant carryovers due to underfunding and liquidity challenges, are prioritized and allocated adequate funding in future budgets? I'm happy to report that as we speak, in fact, between 30th of April and 21st of May, it would interest you, Mr. Speaker and the honorable members, that within those 3 weeks, we paid a total of 17.4 billion to the pensioners. And now we have a balance to pay of only 16.9. So compared to last year, when we carried over 23, up to date, and the year is not yet over, we have 16.9 billion to pay. And I think we are going to do much better than last year. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda onyiso luoro e wi pok mar omenda e budget ma hik omenda manyien kod paro mar chik omenda.